and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach, kocha kore Samuel. What kelo ningoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stimariwo Record P. Yonja wauntie kikubed mabori kwa mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this week. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire goody a local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakorongo juang machiegni kidiny machielo maine nonro mar gazet nyinga Sharon Ngao. Mana kapile waneno gazeti ariyo. Omiya ntiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Nase nyisi motelo ni thor weche momi pek opogore. Daily Nation thor wach magimiyo pek otenre kod weche mag somo. E kinde mabende sani koro riwruoge mag jopuonje NAT kod KUPPET osingo ni ng'anyo mago mag jopuonj biro bedo ka dhi nyime kaka nochan chieng' tarik 26. Tok mana skunde mag sekondar gi mag primar kende. Nyaka skunde kata mana mag mbalariany pacho ka bang' riwruok mano mar jopuonje mag mbalariany UASU bende wacho ni jopuonje magi biro bedo ka dhi ng'anyo. Standard Nyakorongo juang thor wach magimiyo pek kaluwore kod chala mano mar uchume nyaka luwore kod modhi mabende wanyiewe pacho ka. Inyalo paro doho maduong' ma pacho kae nothicho chik mar omenda oko mano mar higa mokalo. Manyiso ni weche motenre kod modhi nego bedni oganda ma pacho ka koro chulo e nengo mogonyore. Iwacho ni nyaka sani pod piny owacho pod dhi ataro mar chik mano mar kao kata juogo osuru kuom jopiny. Okan kenda Nyakorongo juang antiere gi jafwambo moja thoro bedo godo chieng' tich abich mano Julius Otieno. Julius Samusi ni misawa hicho nade? Achieng' maber Sharon. Ano kibe cheo chako mio onagi gimania boka gi story mano timo do chieng' manyoro e piny mangima. Aparo mano ber, ano do chieng' maber chieng' tich abich. Wachopo kama ndo anagi mania boke mar Daily Nation gi The Standard. Wachaka nego bogo boke mano mar Daily Nation wach mabende koro podo mako janyuol. Ngino dong mana ginda la par kende to nyithinde yo school. Chinteri prero poda uchiel. Anadier. Jopunje bendo se bogo ng'anyo. Aneno ka ma en gima nyalo bogo jonyuol sana nyaka nyithinde pop en third term mar adek to nyithinde madhi timo penj gi mogik
tam mar adek ni. Koro kantie weche mag ng'anyo ma jopuonje buogo ng'anyo en gima nyaka buog jonyuol sana sana king'iyo tam mar adek en mana dwa achiel ema rumo then gichako penjgi maduong' kata penjgi mogik nyithindo dhi loro gimodo dwe mar 10 mondo mi na first month no matimo penj mag mogik mag school either mar sana sana mar secondary. Lakini ineno kupet sana sana wacho weche mang'eny mamiyo gidwa dhi ng'anyo tarik ma miyo gibuogo dhi ng'anyo kochakre tarik 26 dweni. King'iyo kuom gi en achiel mar serikal otamre implement ama luwo chik kaka ne gunjre e collective bargaining agreement mar 2021 nyaka 2025. Then giwacho ne jopuonj pok omi cheo ama pok obedo promoted jopuonje maromo 1,030 mago jopuonje mang'eny kabisa. Kendo giwacho ni insurance cover mar jopuonja TSC osemi pesa the main supplier, lakini supplier maduong' no pok omiyo jok mano subcontract pesa mondo chul mondo offer medical services ama yore mag thieth ne jopuonj. Gin gik moko machopo 8 manata ama jopuonje mag secondary oseketo ka ma mondo ma wacho ni sirkal osetamre timo magi emomiyo wapango dhi ng'anyo tarik 26. To ken mana gin kendgi. King'iyo piny ka bentie lecturers mag universities wacho ni ichulo gi pesgi moleo kabisa dwe ka dwe, chulo gi pesa moleo kendo gocho seche moko chulo gi nus seche moko nyalo chuli kata dwe ni chuli pesa nus kendo kochapo nus miso dwe kendo ke chuli pesa modong'. Koro jogi te paro ama keto mpango mar dhi ng'anyo kochakre giko dwe ni matin ka nyithindo dok e skul ama ka mbalariany yaw ni onge lecturers onge jopuonj matin ne en nyithindwa ema dhi chandre ka nyithindo dok e skul to ka jopuonj onge to en chandruok ma nyithindo sana sana jok ma dhi timo penj mogik sana sana ma KCSE ma gidhigo e kiwango ma mbele mar education ama mar puonj margi. To ng'eni penj ma kamano chako dwe mar 10 mano penj mar KCSE to kata kamano Julius king'iyo dwaro mag jopuonj achiel 2 3 nyaka 8 gin dwaro ma bende jopuonj wacho ni deko wacho ni phase 2 mano mar ogirimiti margi mar CBA bende pok nochope kare. King'iyo kata mana weche motenore kod JSS jopuonj mag junior secondary nyaka sani orak mongirore permanent pok omigi e kin mamoko. Kata kamano wang'eni jumani bende riwruoge mag jopuonj no bedo gi romo gi jatend migo mar Labour Alfred Mutua. Koro chal ka gima bende warito ujana ni Migos Ogamba to biro bedo ka chango jatend migo manyien mochung' weche mag somo. Pok wawinje? Aparo pok wawinje chako ne ochamuma ko mondo replace jatend migo mane nitie kanyo chon mane iluongo ni nyinge na ng'acha mano Machogu. Kata kamano ochopo koro sa ma jopuonj bogo dhi ng'anyo mateno koro leadership qualities ne teko man go kaka jatend migawo dwa mondo nenre sani mondo ng'anyo makama kik timre kaka jopuonj ochane ama opange mondo time giko dwe ma wantie ni. Ang'eni mano wach mwaluo ni nyakwaro mga juang machiegni nikech en wach mamako wa kaka jonyuol mamako wa kaka jopuonjre kaka jopiny nikech sekta mar somo bedo sebedo gi achiedh nado bago mathoth higani ni neno kanyo weche motendre kod flooding oula mapek no chando skunde mang'eny sani mano ng'anyo mar sundo piny owacho sani koro en ng'anyo mano mar jopuonj. Kendo king'iyo pesa be sirkal oro pesa molawe skunde koro nyithindo mang'eny nitie ng'eny gi skunde mang'eny chunre mondo olor chon kopo onge pesa ma nyithindo nyalo bedo go skul nyaka end term. Koro en osebedo weche mang'eny e skul madwa ka sirkal obed piny mondo ng'ang'en to be nyithindo yudo quality education kaka dware ama kaka chik ma Kenya wacho kose wawonda nyithindo to jok mane private mawinjo maber. Kata kamano nyakwaro mga juang wengi duto te koro nitiere migawo mochung' weche mag somo nikech duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC bende wacho ni gin bende gionge pesa. Inyalo paro bende omenda mana nek bende ichwalo negi bende noduok chien. Giwacho ni gintiere kod rem mar siling ma diromo bilion 13 kama mar chulo jopuonj. En mana National Treasury ema wachne ni e wiye kok gin ema gichung' e omenda. En mana migawo mar John Mbadi ema onego golo pesa mi TSC ama Teacher Service Commission mondo implement ama olu gik ma jopuonj wacho ni pok otim kaluwore gi singo mane giketo gi sirkal.
Koro nyakoromgo jonko ni do thuolo wani som wach makamane ite mano mar ang'wen mano mar abich mano mar Daily Nation oduche manyoro bende riwruok mar Kupet no bedo kod romo margi makende mano bure Nairobi ka mano mar twak ewi ng'anyo makamano. Kopogore gi mano Julius Eldoret sani koro en city iwacho ni Eldoret city obedo boma maduong' mano mar abich bang' boma wantiere koro gi Nairobi wantiere gi Mombasa Kisumu Nakuru sani koro Eldoret city aparo ni iluonge na Eldoret the fifth. En process mano chakre chon kop king'iyo penchik sana mag Cities and Urban Centers Act wacho ni nitie mpango ama nitie process monego bed ni luwo ka city ama town mondo mi town obed promoted obed city kaka no Eldoret ka osebedo process no chakre county assembly ochako dhie process odhi nyaka senate be nyocha approve kore kotere president omigi charter mangiso ni gise attend city status. Eldoret en town maduong' no sebedo town maduong' kop king'iyo conditions ama gik ma chike wacho nyako fulfill gik mang'eny sana yore mag population nyako bed at least 250,000 ji modak kanyo nyako bed gi yore mag yudo omenda manyalo miyo chungo owei kaka city gi yore moko mang'eny ma Eldoret no fulfill ama no certify bas senators gi MCAs ba kila group monego bed no confirm ama no bed no approve request mar county government no approve kwa Eldoret king'iyo kuom higni mang'eny kuom higni moko apar ama machien kanyogo Eldoret osebedo ka jengre kabisa aparo en towns ama sani cities e Kenya kama mobedo ko jengre kabisa ko piore mag somo Eldoret nitie kuonde somo mang'eny kabisa king'iyo Moi University of Eldoret ging'eny kabisa Eldoret be nitie osiptande mang'eny kaka Moi Teaching and Referral Hospital koro mago osebedo ka luongo ji omiyo Eldoret yes makoro imiye status mar city aparo no okrach to dwa ka sana yore moko kaka mag drainage ng'en tie drainage jikoro kanyako medre kama yudo ka city ok nyal take care ama accommodate ji mang'eny go yore mag drainage yudo ka seche moko pi onge seche moko barabara pok giloso maber gik moko makabila go makoro dwa ka governor kako koro se appoint the city manager mondo ong'iane to town nyalo dhi nadi ma ji ok ywag mang'eny no waonge pi waonge barabara rach waonge gik mang'eny ma dhano onego bed tigo pile koro aparo ni en mana yo mar en koro governor gi city manager ne ema onego bed piny mondo nen to gik mane waonge go kata omiwa city status lakini challenge mag manyalo bet go manyalo miyo ji chak ywak kata kono city status lakini ok owinj maber sana gik moko mag drainage gik moko mag kaka pi gik moko ma kamano ma to kata mna kaka drainage go pod neno katago kata mna bombe madongo kata mna capital nyaka Nairobi ka koro aparo ni challenge mag nyalo bet go mondo gini anen to ginyalo improve yo man do en pesa mang'eny to king'iyo Eldoret o collect sana Uasin Gishu County collect gimo bilion 1 mar on source revenue higa ka higa aken mano nyalo romo gi mondo mi giendelea kaka city lakini maparo city manager governor dhi neno kaka nyalo endeleza city mar so sani gen gi city status kaka Eldoret city koro koni somo ite mararigi maradek ne korongwe jwang ibro bedo kineno pichni mopogore mabende na jotel mopogore no yuoro kanyo Julius nanno kanyo governors maromo 14 mawuok e counties 14 gin moko mabende no yuoro e nyasi makamano jod bura mopogore kanyakla kod jotend migepe mopogore kopogore gi mano wach machielo mabende nanno komi pek e ite mano mar abirio wacho ni page 7 kanyo koro nitiere dwaro mano mar riwo wi oganda mawuok masawa kanyakla nyaka sani nyalo paro ka Gachagua osebedo ka lando ni gitimo machiegni gi jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta mar riwo wi oganda jomasawa koro kene nang'o mosebedo ka timore nikech kisomo ite mar abirio jogo motenre kata mna machiegni gi Gachagua bende koro dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta obi oko e lela owacho ni winjruok margi gi Raila wach mar Raila gi Ruto ni nobedo nade inyalo paro gai mar ODM ko wacho ni jatend piny Kenya machon nogone simu mar mondo mi olos gi jatend piny Kenya masani kotende kod ng'anyo lakini kata kamano king'iyo nyocha ma bang' Raila wacha kamano ne Uhuru ema noore kuom Ruto Secretary General mar Jubilee luongo ni Jeremiah Kioni
no koko wacho no Uhuru poko wuoyo gi Raila yo mora mar wuoyo gi Ruto wacho onge kaka Uhuru nyalo go sim Raila mondo wuo gi Ruto sana mar loso serikal mar iluongo no broad based government koro sani jok man machiegni gi Gachagua ama deputy president tema wacho ni Uhuru dwa koro koko mondo wachane to en manoro Raila kuom ker mondo lo serikal manyocho loso ni kose Raila wacha kopen jasiasa lakini aparo gin mana yore mag siasa jogi paro labda Uhuru nen gi lwedo moro manomiyo Uhuru Kenyatta ama William Ruto oloso serikal mar mokelo nyaka jo opposition sana jo ODM e serikal aparo ne mana siasa ma sana mag Mount Kenya ma jog potemo paro no Uhuru ngi paro moro ama ngi power moro mateko moro mar influence kaka serikal kaka Ruto ne oloso serikal aparo mana ni mana siasa nikech karuna nyoro bende nasomo gazeti ni jogo kumutendore gi Gachagua bende chano bago romo makende gwenge mag Nyeri jogo kumutendore gi jatend piny bende chano bago romo margi pok giango ni gidwa bage Mombasa koso gidwa bage kanye aparo na siasa aparo no deputy president potemo gore mondo mak central maber kaka kingpin kaka waneno kaka Ruto ntie Rift Valley kaka Raila ntie Nyanza deputy president temo gore mondo mak central kaka en makochopo 2027 kidwa the central to nyaka kal kuome eka idonj politics ma Mount Kenya waritane pondalo ngeny matin lakini otemo kaka dhano lakini kata kamano en siasa to jatend piny Kenya ni osebede machon manu Uhuru Kenyatta osebedi kiluongo nyinge koni kod kocha en wuono kosebedo kata mana koloso kon wasomo kata mana ite mano mar gazeti mar The Standard wabiro bedo kwaneno ginero mabende Kalonzo Musyoka mano jatend riwruok mar Wiper no wacho duchi manyoro ne ntiere romo moro makelo yudhe kata rowere kanyakla no wacho ni machiegni ne Uhuru Kenyatta biro bedo kaluongo romo gi jokanyo mago magazimio mago ma pod warito ite mara uchiel nitiere kuo tirachi ne kuo ma bende notimre kosene na weche mutende kod joiye nitiere manager e bengi mar Equity Nyakor Mgajwang mungere kaka David Kimani Mashiri ma bende iseyo gi kuo mar omenda kowuok e bengi mar Equity mar siling bilion 1.5 iwacho ni transactions kata omenda makamagi nogolo nyadi 47 kawuok e bengi makamano podi manye naneno kanyo ka jamin wach e pacho ka Renson Ngonga na dwaro mar mondo min kich nenore ni noweye on bond koro gidwaro mar mondo midin ne kendo to ndache pod ok fweny kumentie bilion 1.5 ok en pesa matin bilion 1.5 en pesa manyalo gero subtande mangeny en pesa manyalo konyo nyithindo mane skunde en pesa mok tin koro king'iyo ngani ne ngama ne tiyo ne Equity Bank ne otiyo kaka manager mar Equity Bank lakini nokao position no ama notiyo gi tije ma notiyo Equity mondo mi gol pesa maromo bilion 1.5 nogole ndalo 47 iwacho no 47 transactions mondo mi gol pesa 1.5 billion ka ng'ato nyalo timo transaction achiel ama transaction ndalo 47 iyo mok ne kare to ma en banking system mantie gi system ne mantie gi procedures ne monego bentie every step onego bentie kaka senior managers be neno transactions go kapo ng'ato nyalo timo transaction 47 mageni legal to onge system mora ma detect koseto no wachi nen manager nikech koro nen manager Equity samoro ge ka systems makamago tiyo koso ne gitiyo gi joiye ama no manipulate system no nyalo ko sese kuporo enotiye yo kanyo ok en ng'ama oko makoro kia kaka system mar Equity tiyo kora paro no temo labda manipulate system ama notiyo gi jok moko yie kanyo mondo mi gol pesa ko pesa ne ng'enyo kapar ken tich mang'ata achiel kata kamano ero DPP dwa mondo make mondo wacha ne to noti gi jomage koso noti kende mondo konyalo duoko pesa duok ama ka chik wacho no otere iye mondo Juliet benin gadiera ni DPP kata mna king'io kata mna pisas mago maga jomin wache pachoka kata mna ukwach kich ok ginyal mako jal makama nikech wacho ni ndache poko yudre to nawmi ni moko timako ga mana mayot jal makoro kwalo menda mathoth matarag gana kama aparo jo kadwa mag to nyalo yudo ok apar ka ng'an nyalo dhi kama ma serikal ok nyal yude kama entie ma ng'ene pesa ma customers iwacho ni customers sana mag Equity gin mama mboga gin joboda ka koro ka pesa gimaro bilion 1.5 odhi mano nyalo tero bank piny ok
oken lal maber sana sana no bank sana sana sanima weche mag economy mag uchumi ok dhi maber. Aparo ne serikal dwa sana sana yore jo DCI gi ji mamoko go dwa kotimone kagi tiyo sana sana gi bank yo machiegni mondo gine to ng'ar ginyalo yudo yo manade mondo duoka ne to gino kawe kende kosene ok kawe wacha kosene ok kawe gi ji moko. Mane paro mantiere kanyo kata kamano DPP mano jamin wach maduong' e pachoka wacho ni omenda makamano mabende nogole bengi mar Equity mar siling bilion 1.5 nitero e hendni matindo tindo mabende wachore ni they were newly registered gino hendni moka ne ondiki. Kata kamano ma wach mabende waluwo machiegni ponono ni jal makama ibro bed ka imako mano mar kume gi ketho makamano. Kwadhi mapiyo piyo e ite mar 10 odiochieng' manyoro gai mar obila mano manyiena mong'ere kaka Douglas Kanja bende nochopo e nyim od bura maduong' ma pachoka ne poth makende. Odiochieng' manyoro kanochopo e nyim od bura nobedo kama tek nyakwar Mgajwang' kani penjo mopogore opogore chutho kaluwore kod ng'anyo mosebedo kanene kor gwenge ma pachoka ratiro mago ganda mabende noroch e kinde mamoko. Nantiere kaka jod bura bende nokete tesre kanyo mar lero gimomiyo ni obila noyie ne oganda gin kod gocho noyie ne oganda mar muomo od bura maduong' kendo ketho mwandu kendo wang' od bura. Aparo na Douglas Kanja no dhi mbele ing'e nyoro nobedo vetted gi joint committee mar Senate National Assembly nopogore gi ministers ama jotend migawo kama nobedo vetted gi appointments committee mar National Assembly kende nobedo vetted ama bedo vetted gi National Assembly gi sana security committees mag utariogo mag parliament. To jogi nyokete gi penjo mang'eny sana yore mag polise notiyo gi teko mang'eny ndalo mag ng'anyo wacho polise be ema nigi mibadhi mang'eny Kenya ka nitie kuonde moko mang'eny Kenya kama pod onge security kaka Rift Valley kucha yore mag Elgeyo Marakwet yore mag polise manoter yo Haiti kata ka kot ne otamre mondo kik tergi kono. Then yore mag reforms ama lokruok e police service mapok otimre nyaka nene magote gik manyoket penjo Douglas Kanja lakini kata kamano wacho en kochako tich ni to nyaka o make sure na o kelo reforms gik mane jo Kenya dwaro mosebedo ko wacho police dwako yudo lokruok wacho nyaka make sure na police oyudo lokruok to gimacho ni modhi timo mokwongo kabisa pesa kose miye tijno mama do dhi parliament mondo kwa parliament budget wacho ni parliament no budget mar police service national police service piny kabisa kaluwore gi tich magitiyo kaluwore gi namba mar police officers kaluwore gi equipment magin go gik moko mang'eny mag tich mamiyo tich gi ok dhi maber kaka dware gi chik lakini kata kamano gik makabila gi emane kata police IG mokalo cha Jafet Kome no wacho no odhi kelo lokruok National Police Service komie tich kata moro manodhi Mutiambai be no wacho no adhi kelo lokruok e police service koro akiana Douglas Kanja adhi kelo lokruok madier kose en mana wacha kaka mokalo kosebedo ka wacho ni wadhi timo kama lakini kaka donjo office to onge lokruok seche moko kata bedo marach molo kata kaka ne giyude cha koro en mana rito mondo ne to od bura dhi yie kode then koseyudo tich odhi loko kaka weche timre National Police Service kosedhi mana bet kaka gintie cha kosedhi bedo kata marach molo kaka gintie sani koro aparo ni gima warito mondo wana to Douglas Kanja odhi loko police service koser mana wach manen rito mabendo ganda pod rito godo mana ka ngero mar dhulu wacho ni singwen gowi koro rito neno ni singo mabende no chudu che manyoro nyalo bedo mane poni opuodhe nikech sani koro no seda dhoge poni opuodhe Nyakwar Mgajwang' en mabende biro bedo kobedo hogai manyien mar obila obiro bedo kokao kar Jafet Koome mabende nogwetao bathe kanyo bende neno duol mar IPOA nochiwo kanyo kwana mago mag ji mabende notho e ng'anyo mabende nosebedo kanene kinde mokalo mag sundo piny owacho gocho ni ji maromo 50 ne onegi 197 noyudo hinyruok makoni kod kocha 19 gin jogo mabende nolal godo mero abduction mabende nobedo abducted manonro makare mabende nagichiwo doche manyoro e nyim committee mano mar od bura maduong' ma pacho kae aparo ni en adier kata king'iyo report mar KNHCR Kenya National Human Rights Commission bende wacho ni ji mohingo ama mang'eny ni 50 ne onege ndalo mag ng'anyo mane jo Kenya ng'anyo Gen Z protest aparo na
Jisabedo ka ywak ni serikal dwa compensate ama ochulo jo familia mar jok manotho, jok manoumia, jok manobedo abducted mondo oyudi mondo serikal ogolgi, lakini serikal nodok bo oling' wachno. Koro akia to jogo idhi chul kose mana wach kamano. Kata kamano ang'eni wengi duto te osebedo ka ng'iyo riwruok kamano mar kata mana duol mar IPOA nikech gine ma ging'iyo timo bila. Sana gimobila timo marach sana yore mag excesses, yore mag abductions, yore mag nek. Koro ngben gin magiwacho ni to ji 50 manonegi wasetimo investigation ama nonro machal kama to jok makama ema wasetero ni DPP mondo tere court kaluwore gi nek mag jokenya manonegi, lakini kata kamano pok giwacho kamano. Kopogore mano Julius, bende nitiere wach motenore kod road maintenance levy mano omenda ma bende piny omenda kata mno suru ma piny wacho juogo jopiny mano mar gundho godo wanga piny mopogore opogore. Nyalo paro levy makamano nomeda dwe mar 7 manwawuoke ni chieng' tarik 15 nomede kowuok siling 18 nyaka rom gajwang' nyaka siling 25 mano nomeda gi siling 7. Ywak mopogore opogore osebedo. Kata kamano nano ka nitiere jakenya moro mawuok e kaunti ma Mombasa ma bende nodhi e doho mar chungo piny owacho mar duogo jopiny omenda makamano. Iluonga ni Jojo Dhiambo. Ng'ani en oriembo taxi boma Mombasa. Koro ne odhi e doho ba doho omiye owinjo kwayone ma mondo mi serikal owe choko osur mar road maintenance levy. Pesa no ne omedo ne ben pesa momed no onge wiye kanyo jokenya chulo pesa matin yore mag nyiewo petrol, mag nyiewo paraffin, gik makamano. Lakini jatend migawo mar transport manowuok cha iluonge na Murkomen nowuok ni kose gazet pesa mar increase ama medo suru mar road maintenance levy kaka kano chakre dwe mokalo tarik 15 jokenya na ochun nyaka chul pesa mar maintenance levy no gisling 7 wiye. Kata kamano doho wacho no ne ni legal na onge public participation. Koro nyaka doho winj wach no barum te eka giamwan to pesa no idhi mede koso kodhi mede, lakini ka en sani to pesa no wach no ogole ewi gima serikal ama gima jokenya chulo mar oil. Matin sani ka jokenya chulo 188 per liter mar petrol mano ben dok piny sani gi siling 7. Mano onego ben wachako chulo gimo siling 181. Lakini kata king'iye matut kabisa dwe mokalo ne koto wacho ni Finance Act mar 2023 bende ne ok ni maber. Koro obe kot nogole oko. To king'iyo finance bill no ne omed VAT yore mag fuel gata malo 16 koa tamalo 8. Matiyo kamano nyalo dok piny nyaka tamalo 8 kaka ne nitie kapok omed charges mag VAT matiyo jokanya nyalo chulo koro pesa makendo matin nyalo reka ka higa mar 2020 onya aparo ni taxes ema choro ama yore mag osuru ema choro sana yore mag mafuta malo makapod mag nyalo duok piny matin aparo ni jokanya nyalo bet gi nafu maber. Ten mana ni penjo en mana ni doho bende samoro jachuoga chik makama kuom ranyisi koro sani kaluwore kod chik mar omenda mar higa mokalo dong nowacho ni okotendore kod chik mapacho ka ben ma the Finance Act malo maro uru lo prajo temo kwati godo nikech mana kinyo nengo modhi nyaka sani pod onyo pod ni mana malo. Kora keni wach motendore kod road maintenance levy ni mabendo mari gi siling 7 bende bad migawo mar piny owacho biro winjo dwaro mar doho. Aparo ni ber ka giwinjo kopo iwinjo no Kenya is a ilongo no rule of law. Wan gi katiba, wan gi sheria, wan gi laws mang'eny monego bed ka doho wacho kama to ben serikal luwo kaka doho wacho. Wan warito mar neno nikech wane wang jopiny to wane itinya kod mgajwang ka nitiere lokruok makoni kod kocha to walando ni godo mana e TV mara mogikae. Bende piny kanyo naneno nitiere jago moro e kaunti ma Kisumo mane ite mano mar 13 weche motendore kod ng'anyo. Nitiere jago moro ma bende obila norocho ratiche mane kinde ng'anye higa mar 2017 nano ka koro bura makamano osebed kiwinjo higa 2017 nyaka sani higni bura mosekadho nano kanyo ka koro ochiwne siling milion 2 ma bende biro bed ka imiye kaluwore gi rochruok mar ratiche ma bende obila norocho. Maparo mar ruling maber, lakini shida en ni to be serikal dhi chule kompteji mang'eny kabisa king'iyo yo Mombasa kucha yo coast kucha ntejo kumano wacho na ochul pas marom kamano ko yore mag mining mane riche gwen ka king'iyo ntie
koto osewad ji pesa mang'eny lakini serikal be golo pesa no adier mondo chul jogo mano kore penjo maduong' sana office mar Attorney General kose rule kama wachni ko terne office mar Attorney General makoro dhi luwo nento jal makama be inya chule gi serikal kaka doho wacho kosen mana wach makamano geno maro ni bro bed ka ichule dakika na bich tok sa chiel Julius kapok wadhi gazet mar The Standard wange ne gazet mar 16 ma bethoru wach ma bende dhi bedo godo gi daktari Nyakwar Mgajwang nitiere guonyo mong'ere kaka mpox ma bende nomuoche pinje mago mag Afrika piny Kenya ka bende guonyo makamano osechopo kendo landre e yo mapiyo koro naneno kanyo ka jagoro mongirore bo migao mano mar public health Mary Mudhoni koro nowacho ni oganda moheo 250 bende osetimne gi screening osetimne gi nonro makoni kod kocha ponono ni gintiere kod mpox tingeni timogi ahinya tong ngontiere gi tong Mamalaba tong border points kan aparo na serikal timo maber mondo mi gitim screening sana jok madonje Kenya ko pocho no tuo ni nyalo iyude ka in gi machiegni gi ng'ato close contact kinyalo yudo tuo ni lakini aparo na pinje moko moko to sebedo ka tie cases mang'eny mosebedo reported e pinje moko lakini Kenya ka to serikal wacho ni ng'ata achiel kende ma oseyudo mosebedo confirmed case achiel mosebedo confirmed mar ng'ama nigi mpox aparo mana kaka ne covid nitie cha dwa ka serikal o enhance ama omedo yore mag surveillance sana e entry point ma jok ma nyalo donjo gi Kenya kan gi tuo no ma mondo mi otem ogeng'ane ko tuo to kinyal geng'o sana lakini otem ogeng'ane mondo kiko chope e Kenya mondo tuo king'iyo kaka corona notimo Kenya cha okinyal gombo mondo makabila kendo chako donje Kenya nyalo rucho gik mang'eny kabisa nyalo ketho maendeleo nyalo miyo nyithindo kidhi skul gik mang'eny kora paro kadwa Ministry of Health nyaka gi counties masana ni in charge mar yore mar thieth dwa ko meda o enhance surveillance mondo jo Kenya bed kan gadier to kata kan tie tuo kama lakini serikal timo kaka ginyalo temo maber mondo tuo ni kik cross border to tuma kama Nyakwar Mgajwang report mabende nogol kod riwruok mar Africa CDC e jumani bende nengo ni tuo no ok en mana higa ni mumuoche chakre higa mar 2022 tuma kama mano mar mpox kata monkeypox osebedo kalandore e pinje mago mag Afrika kanya kasane pinje mag Afrika ji moseyudi gi tuma kama NG 1038 465 ji mosewito ngimagi Nyakwar Mgajwang ji 1456 namba malacha ahinya ka Julius adon waket tenge nikech ang'eni Daily Nation ni ka wachako none kama Nyakwar Mgajwang ok bido kata thuolo mar nyiewe ponono ni nitiere gi sizo mar nyiewo gazet weche motenore kod weche matimore county Nyakwar Mgajwang weche mag ohala weche mag tuke kin mamoko bende wan yude e gazet mar Daily Nation gite maiye mong'ere kaka The Voice nanno kanyo komeny siganda mine mopogore mantiere e paw siasa neno Fatma Chani mano governor e county makwale kin mamoko bende nomeny kanyo wadonjo ne gazet mar The Standard gazet mar The Standard ni bende thor wach motenore kod doho Julius weche motenore kod chik mar omenda mar higa mokalo mane bende koro kelonwa resruok ka koro doho nosacho ni chik mar omenda makamano no otenore kod chik nango bende pod wachulo petrol e nengo mar siling 188 mano koro chal ka gimocho gi VAT mano kadho moro mane 16% mane koto dagcha lakini kata king'iyo mbele ka giwacho no jo Kenya chulo siling 21 ma illegal magosuru ma koto koyiego siling 21 mane kigolo siling 21 e wi siling 188 onagumo chulo pesa matin ne 160 kaka lita ka lita mar petrol akian serikal be winjo wach mag kot gi wach mag dog mondo duok yore mag mafuta piny kosegin to ginagina karen kata ka doho wacho to wan mane telo onge gima nyalo bogwa lakini aparo ni gimo ka kot osewacho ka doho osewacho dwa ka serikal oluwo chikno mondo kata ka wach ni gidoge od bura mondo gilos chike manyien we gidog bora ne giluwo gima chik wacho lakini jo Kenya bed go pek sana ka chulo gima ama ichulo usuru ma en illegal ma
doho ko yiego ama pen chik ama chike mag Kenya ok oyiego. Manyalo bedo gi resruok nikech igolo siling 21 ewi lita ka lita ma bende sani koro jugo kaka osuru. Ichaki igolo road maintenance levy ma bende koro ja Kenya cha bende nosedhi ma doho chungo dwaro makamano mano siling 7. Kimedo 21 ewi 7 mano 28. Gole 180 nyaka romga jwang. Nyalo bedo ni wachuno nengo maute nengo mogonyore. Aparo ne serikal dwako owinjo gima doho wacho mondo jo Kenya bed gi yweyo matin. Be warit ng'i anena ka ponono ni biro bed ka ikete tim kata oyo wach makamano ibiro bedo kisome e ite mar 4 gi mano mar 5 kata kamano nengo mag modhi to pod en mana macha nyaka romga. Bura Nairobi ka wan wanyiew petrol e nengo mar siling 180 diesel wanyiew nengo mar siling 171. Ang'eni jogo eko mantiere kaunti ma Mombasa unu nyiewe nengo mogonyore matin kaluwore ni untiere machiegni gi dho wath. Wach machielo ma bende nokwamulo e ite mar 9 odiochieng' manyoro jatend riwruok mar Wiper Kalonzo Musyoka nochopo e romo makelo kanyakla rowere mawuok e pinje mopogore mong'ere kaka Africa Youth Forum 2024 ma bende nobagi e kaunti mano ma Nairobi. Kata kamano nowacho ni pod giloso gi ogai mar Azimio Raila Odinga kendo ogai mar gi Raila pod ne ogai mar Azimio pod ne party leader pod ne awacho ni mar riwruok mar coalition political party. Kata kamano nowacho ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta machiegni biro bedo kaluongo romo makende gi jokanyo mag Azimio. Iparo Uhuru pod jakom mar Azimio Council. Azimio nitie council position makelo Raila gini party leader, secretary general, jot principals te mag party mane form Azimio. Koro Uhuru kaka jakom mar council no emana gidwa mondo oluonga ne meeting moro mondo giwane sana yore mag Raila. Raila dwa dhi Africa Union Commission chairmanship. Raila sani tiyo gi Ruto setero joge mondo bed ministers e serikal mar Ruto. Kora paro ne mane gimomiyo jo Azimio mang'eny kata king'iyo Kalonzo wacho kamano chieng' moro mokalo gimowigario mokalo kama Kione nowacho kamano, jatend PNU Peter Munya nowacho kamano, nyaka gi Eugene Wamalwa mar DAP Kenya be nowacho ne dwa ka Azimio sana jatend gi Uhuru Kenyatta luonga ne bura mondo giwacha ne to Raila kaka dhini waweyo dhi kose to be pod en achiel kuom wakoso se dhi tiyo gi Ruto mondo wanen to wakelo ng'ama koro en jatelo mar Azimio wakel Kalonzo Musyoka koso wakel ng'ama mondo lidwa ka wadhi into 2027 general election. To riwruok mar Azimio bende bedo piny mano mar loso odgi kanyakla nikech gwandruok mathoth osebedo ka neno ahinya bang' moko kuom jotende gi nowuok mago mag ODM nikech wang'eni ODM en achiel kuom riwruoge mantiere Azimio. ODM iluongo no jo kizungu luonga na ODM anchor party mar Azimio. Kopo en party maduong' mogik, en party man go bunge mang'eny, en party ma iwinjo kabisa molo party moko. Koro kapono join serikal ama odhi tiyo gi serikal, en matiyo Azimio kaka opposition obedo panchad. Matiyo gin gi bur moro maduong' makian ng'ama nyalo dino burno ka Raila wuok. Kata kamano mago biro bedo kwaneno kokete tim nikech bende wang'eni nitiere moko kuom duond buche ma bende nobuogo wuok e riwruok mar Azimio. Achiel kuom gin mano iro ma bende nosewuok mano mar NARC Kenya. Koro warito ng'iyo ponono ni gibiro bedo ka giwuok kata oyo ama gidong kanyo. Kata gidong kanyo. Aken wach machielo mano mako wang'i gazet mar The Standard en ang'o kapok walore mondo watiek nonro mar aparo ng'eny gi lagina gichala gimoko ka mantie nation kop king'ino story machinglo moro ntiere kanyo mano pogore e ite mar 18 aneno nyamburko moro nyakorom gajwang' wago mos ni waonge e-newspaper watema nena kar nyalo mara kanyalo temo menyoni godo Julius koro in koro wan ilernegi chal ka gima ntiere nyamburko moro ondike kanyo ni Kalonzo to nyamburko no chal ka gima neno ka idhi ge highway ntie yore masiemo ntie yore ma aparo ni gini temo wacho ni Kalonzo ni dilemma Kalonzo ni anawacho nango but en dilemma ma oken notim nango kopti wacho kan ntie highway moro madhiyo yo Raila tongani odong Raila ya Azimio koso tim nango odhi form alliance manyien koso tim nango koso odong kende kaka Wiper mondo odhi election kaka Wiper matin otokonyal yombo kura mora kodhi kende kaka Wiper eno king'iyo moro no koso owe kila kitu mondo othoke siasa ne orum kamano matin Kalonzo Musyoka kaka odwa mondo face Ruto yiero manyien en gi tem mang'eny okiano dhi yor mano okiano owere gi Raila koso mak Raila
odhi kende kaka Wiper kose owere kende kaka Wiper mondo siasa ne otho kamano. Aparo ne dilemma en confusion ma Kalonzo ngoma dwa kodhi a drawing board mondo ne anento anyalo form alliance man amanyalo timo nango mondo amount challenge sana ni Ker Lefario Prayoga Berio. Koro yiero mare len sine no kanyo gina ang'wen. To giler kabisa. To giler kabisa. Koro yiero mare kinde mosekalo bende osebedo kise ni en afuoto ngi afuoto gi dongere. En watermelon. Kaka mono Julius wachini mogi kidibedan. Aparo ni bero kumarach kila kitu ni sawa lakini wadwa na nanto do kauno de serikal kauno de wacho no gidwoko bei mama mafuta page gi silinga 21 ama kata gi silinga 7 mar kaka nyogol wach mar road maintenance levy kose wana kaka wantia pile kaka akoto wacho ama doho wacho kama lakini mano kuwinji serikal oleng to jokenya medo chulo usuru mamalo magin illegal kalure gi ruling ama kaka doho wacho. Aparo ne mane mantie to onge makwanyalo lwalwa kaka piny dhi wacho kaka keragen pod nyalo wuoyo gi jokenya kawuono giore makaman mondo nanto kawuono ang'o mantie manyalo make news. Pod nitiere county ma Uasin Gishu aparo ni juma kawuono menchien tich abich nitiere joloch mag drama festival mano mar prochiko kod auchiel ma bende biro bedo ka nyiso tuke makamago ne jatend piny Kenya. Ang'eni gin moko ma bende obiro bedo kwa luma chiegni. Kata kamano Julius Aguni rokomana inya kumondo e nonro mar gazeti. Rokomana inya. Nyakor mgajiwa gazeti mumure kin Standard gi Nation hedhi nyiewo. Kata kamano Standard bende kinyiewo weche mutendre kod dusruok anchon kana dongo naero weche mutendre kod pulse gi koro janyuola kintere gi nyathini moro e ot kanyo tero weche mutendre kod dusruok makamagi. Gazeti bende nyiewo ne nyithindo. Gazeti ok en mana mar joma dongo kende. Gin bende gisom gingi kaka piny ringo. Maudoche makiny kinyiso nyathini ni koro kidhi skul nikech jopuonje ng'anyo. Ong'eni jopuonje ng'anyo nikech ang'o. Erokamano ahinya. Nyakor mgajongo Richard Masani aduoko kanyo gi twak e chenro mano mar piny. Kiny makawuono wadhi bedo kwa mulo guonyo mano mar mpox matut kotendre kod mpox ginero manego bed ni ng'eyo mar mondo mi beda kicha wabro bedo kwalero ni e kinde thuolo manok kikidhi mabor. What's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Teka video na post pale NGC. Kocho pongeso kangeso sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lindra Mugi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok dier ni ubai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana Ramogi TV.
Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewa batieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil, ana chungo mama Ratil kadel war piny ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition, one other gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai.
Nyakorom gajong kamoro moro mintiere machiegni twak marwa e chenro maru pinyo kiny makawuono wadwaro go mbaka kalure kod tuo mosebedo ka kelo midhiero kendo buok e pinje mago mag Afrika kanyaka sani nitiere chich ni tuo makamano osechopo e pacho ka e gwenge mopogore opogore mano guonyo mar mpox mong'ere kaka monkeypox nyakorom gajwang mabende landruok mare e pinje mag Afrika osebedo chakre higa mar 2022 nyaka sani mano higa mar 2024 bende kaluwore kod report ji mabende oseyud kod tuo kata guonyo mar mpox e pinje mag Afrika gin ji 38,465 kantiere jok mosewito ngimagi nyakorom gajwang ji 1,456 bende e piny Kenya nitiere chich ni nitiere moko kuom counties mabende nitiere yawa mabende dibede ni nitiere kod guonyo ni mano mar mpox omiyo kiny makawuono ber kwa bedo gi thor wach makama mar mondo mi wagolo doke iti nyakorom gajwang wabed motang' kaluwore kod aluora mabende wadakie an gi daktari nyakorom gajwang mabende kapok ayango ni nyinge onyana sigana mabende jafambo marwa Simfros Okinda nolosonwa kaluwore kod guonyo mano mar mpox. Tuo mar guonyo mong'ere kaka mpox koro yangi kaka midhiero mar tuo manyaka kaw gi pek kendo rang malong'o kaluwore kod landruok mare masani timore ng'wech e pinje mag Afrika. E lipot mare riwruok mar pinje Afrika e weche mag thieth Africa CDC yango ni e Afrika ji 38,465 oseyudi kod mpox ka ji 1,456 osewito ngimagi ne tuoni chakre dwe mokwongo mar higa mar 2022. Kata obedo ni gie sani onge ng'ata ng'ata e pacho ka ma osechako yud kod tuo mar mpox tok ng'ata achiel mane yud kod tuo no dwe mokalo chango migawo mar thieth kata kamano yango ni nitiere jomoko 20 masani chich godo ni nyalo bedo kod tuo ni kama oting'o ji 8 e kaunti ma Nakuru, ji 4 Nairobi, ji 4 e kaunti ma Kilifi, ji 2 Taita Taveta, kaunti ma Kajiado ng'ata achiel, Kwale ng'ata achiel, Nyeri kachiel kod Murang'a bende ng'ata achiel kaunti ka kaunti. E oboke ne ute fwambo migawo mar thieth yango ni nyaka sani jowuoth mohewo 247 osepim ne tuoni. Kacheno matiego oganda wi tuoni dhi nyime e tong' mopogore ma pacho ka. Oganda kori kwayo mondo obed akicha ne tuoni kendo go lipot ne ranyisi mag tuoni ne sirikal. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ineno kanyo counties mopogore opogore mabende chich nitiere ni dibed ni nitiere oganda mabende nitiere kod tuo makama kata kamano ber mar mondo mi wapuonji mar mondo mi king'iyo ranyisi makamagi e ring mapiye e osiptal kanyaka sani naneno kanyo jagoro mongirore e bomigawo mar public health Mary Mudhoni wacho ni oganda mohewo 250 e pacho kae bende osepim ne guonyo mano mar mpox to pim makamagi ano ka ojathor tim e tong' mano mar piny Kenya kanyakla kod pinje mamoko. Okiny makawuono nyakorom gajwang antiere gi daktari Adela Otomana PhD mano jata chenro mane hospital mar Eurocity kentiere achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Kisumo. Daktari amosi ni misawa inyalo mana moso jopiny kinde malach kapok wabedo kodi. Erokamano Jill. Amor mar duogo kendo e Ramogi kendo romo kodi ka wadwa loso gi jothurwa ma joka janam e wi wach mar guonyo mosebiro mar mpox. Erokamano inya daktari. Amoso ji duto te mawinjowa. Erokamano inya kendo machiegni. Ne nyakorom gajwang kintiere gi ote moramora kotenre kod tuo mar monkeypox ni. Ibro bedo kiore e lai magwa magote machuok karedi ka 600 mbui magwa magoganda bende wantiere achiel kachiel. Daktari wachak mana ni tuo mar mpox ni ten tuo mane nikech oganda neno mana ni en tuo guonyo en guonyo marang'. Erokamano ahinya Jill. Tuo mar mpox aparo ni en gima nyien ahinya e it jowa nikech kawuono ne wabedo gi kes mar Gen Z manokawo piny Kenya kendo duondgi nowinjore ahinya to kipenjogi to gibiro nyisi ni pok ne gineno gima chal kamano nikech kane pok onyuol Gen Z 1980 to family mar mpox ni nosetieki e piny mangima kendo agombo mondo jothuro ng'e ni notieke higni machon 1980 mane otime
thieth mare mano orumo kabisa piny kendo koro sani wachako wanene. Koro kipenjo Gen Z to Gen Z bro nyisi ni en gin pok giwinjo gima kamano. Mar ariyo, agombo mondo ayangi ni tuo mar guonyoni mar mpox en obedo ikele gi kute miluongo ni mpox. Kute mag mpox gi gibire kuom dhano to ginie family miluongo ni orthopox viruses. Orthopox viruses gi ginie a larger family miluongo ni orthomyxoviruses. Gin viruses madongo kabisa. In fact, nonro mar virology, an kaka virologist, wacho ni gine viruses madongo mogik moloyo viruses mamoko. Last time kanwa wuoyo nwawacho wach mar COVID-19. King'eyo tibiro yudo ni family ni gin family ma gin jok madongo dongo. Kanwa bire family ma dhano to wacho ni joka ng'ane roboche gin jok madongo dongo mano all negi mbolea. Koro ma a family mar viruses madongo kabisa mi iluongo ni orthopox viruses. And so gin gibiro kuom dhano, but most of the time gin tiere ong'eche. Family ma jok ong'eche ema gini yudore ahinya e pinje ma yo West Africa kocha. Cameroon, DRC Congo, nitiere forest moro maduong' yo kono mong'eche ng'enye kabisa. Kendo wayudo ni kuondego emi yudogi ahinya. But noko chakore kono. Ng'at mane ong'er mokwongo manokwongo yudi noko yud Kenya. Noyude e piny wazunge. But dhano manokwongo yudi gi mpox noyud Africa ka, DRC Congo ema nokwongo yude. Koro bang'e no to no spread e piny mangima. Kendo virologists nokawo thuolo mane oloso vaccines mano bedo eradicated kabisa, no tieke kabisa, but ochako duogo kendo kako wuoke ong'er to bire dhano waluongo ni a spillover phase. Tiende ni owuoke joka animals to donje gund dhano ma abro wacho kako winjo kako ringo biro. But piyo piyo ma tuo ma wanyalo wacho ni en tuo manenore ahinya e pien mar dhano. Mano ranyisi maler kabisa manyisore. Jil okang'eno winja med dhi mbele. Awinji to kwang'yo kata mana ranyisi mag mpox mana kaka kisiwacho ni dibed ni entiere familia bende mar chicken pox, smallpox, nikech kineno ranyisi mage kata mana idela chal ka gima nena guonyo pogruok mane ma bende mpox ni daktari nitiere godo gi guonyo mag chicken pox gi smallpox. Yes, the orthopox viruses gin viruses ma nigi joka the pox, that word pox. Ema kiwinjo virus mora ma kitieko luonge tiluonge gi pox to gin familia achiel. Orthopox viruses. Koro wan gi smallpox, cowpox, vaccinia, nitiere moro biluongo ni vaccinia virus. Variola bende nitiere. Koro gin familia achiel. But the monkeypox mwawuoye kawuono onyisore moloyo smallpox. Nikech smallpox king'iyo to embe en gi guonyo ndiyo, but monkeypox nigi guonyo makelo shida kabisa ne ng'ama ni kode. Nikech mokwongo okuot maduong'. Kaeto kosekuot maduong' monkeypox nitiere stages adek. Mokwongo ibro yudo ko owuok ka ewi pien malo ka gimo chako no kuot. Kaeto mar ariyo gin stages adek. Mar ariyo gimo kuot no ibro nwang'o ka nigi gik machal kaka pi e iye. Kasto odwano lokre machal ka gima en rachar. Tiende ni iye kanyo opong' gi gima cells motho e iye kanyo. Kaeto koa e stage no, stage mar adek, to gino tore to loso bugo marateng'. Tiende ni ka kacho se tore to kamo koro dong' ka gima adhola no odonjo gi iye matin.
Koro king'iyo ng'ama nigi monkeypox gi smallpox gibiro mathindo to ging'eny. Tomato gidongo, gin guonyo madongo, to chakore gie lenda wang' ng'ato, to spread nyaka bade, nyaka ng'ute, nyaka dende te, nyaka tiende. Mano e kaka ibiro neno kaka monkeypox chakore be kaka obedo. Koro obedo gi rem kabisa, ibiro nwang'o ka mokwongo ng'ato bedo gi wich bar, kasto dende bende medo ore, but mano ok kende. Bang' gimoro up to almost 4 weeks, ibiro nwang'o ka ng'ato noyudo virus ni, to signs go chakre. En oyware moloyo COVID-19. COVID-19 kane an kato nawacho nochakore, signs ge chako nenore from 2 days to 14 days. But maa to yware, nikech awacho ni oduong'. Koro kako oduong' no, yude bende yware matin, to signs ge bende deko matin, but effects ge to rach. Nikech ineno kako biro. Yes. Idhi loso kotende kod effects mage gi landruok mare nikech bende wachore no landre mapiyo. Yes. Olandre mapiyo, yude bende yot. Effects ge be rachi zaidi. Nikech yore magini yudorego gin yore mang'eny. Ing'eni COVID-19 kanwa wuoyo to nwawacho ni iyudo e weche mag ng'wech, tiende ni owuok e openings mag the body, mokwongo dhok, to gi wang'. Nikech COVID-19 ng'enyne en respiratory disease, acute, tiende ni en tuo ma iyudo kokale yamo, ka e muya. But maa yore ge ng'eny, nikech mokwongo guonyo ka kotore, gimotore no, pi mowuok e iye kanyo no, kodhi e ng'at machielo, kae to ng'ano piene kamoro nitie ma is open, to pi motore guonyo cha odonje, to ng'ano nyalo yude. Ineno mano? Mar ariyo, olaw. Mar adek, ibiro yudo ka joma timo hera, semen kata pi mawuok kata gik mawuok seche ma ji timo hera bende virus ni nyalo kalie. Koro inwang'o ka yore ge mokale ng'eny. Koro contact with another person, ka skin is open, kikalo fluid from another person, kitimo sex gi ng'ama is affected, tibiro yudo ka inyalo yude. Koro yude yot moloyo machielo cha. Nikech machielo cha ne en mana ni to in machiegni gi ng'ato, muchi gi much ng'ama chielo cha, nitie kaka gikalore kata ng'ato game. To mato koro en direct contact, sexual intercourse, fluid exchange, maybe olaw and tears and kata othinyo bende, mago gik mokale te. Ineno. Kaeto kose donjo within 2 to 4 weeks mara nyisi ne nenre ka, tibiro yudo ka guonyogo osebiro motore molokore marateng', tibiro yudo ka koro virus ni ochako move e kuonde ma very critical e part mar the body. Achiel kuomgi, koro kata ka inene gi pien, to oringo odhiye obo, odhiye adundo. Kaeto wach mar virus ni marachie moloyo, odhiye obwongo. Koro seche ma these 3 critical organs obedo touched, Jill, dhano ni kama rach. Nikech ka oboi, koro idhi bedo ka en affected, koro okinyal yweyo maber, okinyal yweyo muya makare, and mani ng'eni muya no ema konyo yudo oxygen, which is the source of energy ma del te tiyogo. Koro ka
obo sebedo affected, to other organs will definitely be affected. To ne ni odhi adundo bende. Adundo be kose affect, koro pumping of blood bende ok dhi timore kare, and mano bende biro kelo koro different parts mag the body ok yud remo mating'o bende oxygen. To ne ni machielo kendo en ni odhiye nervous system bende. Kodhiye nervous system tiende ni koro the body will not coordinate itself, nikech it is the brain ma coordinate parts te mag del. Koro neno ka wach ni tek, kech COVID cha to nodich gobo, oboche ma no target ahinya mo oket koro yueyo ng'ato ok nyal yueyo maber. Koro ma is more complicated, and it is much more serious in my own assessment. Yes. Kana ngiyo kama na report mabidi Africa CDC nogolo kama na jumani. Charaka gima landruok mar tuo makame pinje mag Africa osebedo chakre higa mar 2022 nyaka sani. Nikech jima oselalo ngimagi kaluwore kod tuo no chakre higa mar 2022. Ji 1456 donno kama en kwan malach. Ng'ato nyalo penjo ni kose neno ranyisi makamago daktari otim nang'o? Jill, yena mondo awachi ni viruses gi seche moko girumo kendgi, waluongo ni self-limiting. Kaka virus mar orthomyxoviruses gin viruses ma ka in gi immunity ma strong to kati yude to pod inyalo recover from it. But hawi marach ko yudi ka immunity ni ok ber ahinya to ok inyal kwo e wachni. But gima medo wacho en ni koponi iwinjo achiel, assess your history of movement. Nito dibeni nitiere kamoro mane idhiye ma oketi in contact gi ng'at ma seche moko nosegamo tuo kata nosegamo kute mag mpox gi. Ki assess yourself to yudo ni nitie kaka ni seriwori gi jomoko ma maybe ni chiedho ni wuothe dhi kamoro. Ti iyudo ka wi bari ma persistent ma ok dog piny, kae ti winjo ka in gi liet kata fever e dendi, winjo ka temperature ni ok ni kare. Bang' mano, awacho ni ranyisi nenore gimoro 2 weeks to 4 weeks. Koro ing'iyo, ipimori, nito dibe ka 2 weeks kadhi chien kanyo, ni wuotho kata ne dhi kamoro, tiyudo ka signs gi biro, kasti ibedo gi guonyo. Ing'e ni guonyo ma kawaida mane wan godo chon cha, mag scabies, tinde ok gin common. To kinwang'o ka face ni chakore gi gik moko ma ok gin pimples really, to bende age ibiro yudo ka okini adolescence to pimples ok nyamaki, but pimples be gipogore go nikech magi e guonyo ma ochakore gi face ni to ok orum gi face ni. Ing'e ni pimples ok bi e badi, ok obi e lweti, ok obi e kori, ok obi onding'i koni. Tinwang'o ka koro rashes gi move from your face to gibiro ng'uti, to gibiro nding'i, to gibiro kate korika, to gi spread e dendi te. Nyaki wuog kende idhi mapiyo e karod thieth machiegni mondo konyi. Nikech seche ma okitimo ma to gino bro bedo very complicated. Nikech kose bedo complicated to duoko immunity ni piny, to onyalo biro miyo tuoche kute mamoko be biro kaka kute mag bacteria bende koro bro donjo. To ka gise donjo to koro ngima dhi bedo kama koro in gi tuoche mang'eny moloyo mpox, ni in gi additional ones bende. Mano nyalo miyo ibedo matek. To kichopo hospital to jo hospital nigi yo kaka mpox nitiere antibody test mitimo. To kiweyo antibody test to nitiere bende PCR machines manyalo pimo mayud ni tuo ni en mane. Kaka koro mpox en a DNA. Any viruses, COVID-19, awacho last time, fall a larger family miluongo ni RNA, but ma to en DNA. Koro DNA pimo yot, pime bende piyo.
kasto ibiro fweny confirmed ni yes ma mpox kata en tuo mamoko. Na winjo kosiepega moko osechako gocho na nyisa ni kora thung, kora timango, seche moko mano ok mpox. Kech a very clear difference between COVID to gi mpox en guonyo madongo dongo matore to we bugo marateng, ma guonyo man gi bugo, yani kosechango, kosetore to gine to bugo wuok kanyo marateng. Koro mano sign maneno kabisa mabiro nyiso ng'ato, but ok wadwa nochope stage no. To bende kinde mosekadho daktari bende kano wantiere gi midhusi mar corona i pacho ka mano COVID-19. Nwaneno kanyo arita makende mabende nimiyo jogo eko mabende ni chich ni samoro ntiere gi COVID niketo gitenge. Takende mar mpox ni to koro chal nade. Arita mar nek bed ni ng'eyo machal nade. Ng'at man gi mpox bende bed ni en bende ochopo machiegni gi ji kata nang'o. Jilero kamano. Igene guonyo tije tek. To kendo igene ke ka in gi guonyo lweti, guonyo ma entiere tok lweti to entiere ei lweti ka, to en e lenda wang'i, to en e dendi, to wuondri ni koro uidho kata kaka matatu. Ingene seche ma ilo bibiro yudo ka gilo, koro tiende ni nyaki dhi mulgi. To ingene wan kaka jokonagi, ok inyal romo gi ng'ato to kimose, kata ng'ama ikia tiromo gi matatu, nyaki mose ng'ati teri lweti mose. To kisetero lweti moso ng'ani, to i-transfer ne virus e lwete. To dakika mathin, to mulo ume, to mulo dhoge, to mulo wang'e. Tiende ni ise-transfer ne gigi, ineno. Koro miyo, ineno sheria moko manwa tiyogo e COVID ka. Gin effective kabisa e wach mar mpox. Achiel, en ni nyaka wabed ni jomo osebedo diagnosed, bedo iketo kando, gibedo isolated. Nikech kata mana i family ni kanyo, koyud ka in gi guonyo, many mana room ni moro minyalo bede maber. Nikech ka onge, tidhi miye jok man kanyo te. Namba 2, luoko lwedo gi sabun gi pi machwer, pi maringo, ok ni logo i besen, ilogo e pi manie tap, ma pi miselogo to en okalo oringo dhi. Mar adek, nyaka bed gi yo mar screening jowa mapiyo, mondo mi jok man gi science ifwenyo gi mapema kapok gi interact gi joma moko. But again, in terms of timo hera, kecha asewacho ni timo hera bende yo machielo ma mpox spread godo. Koro nyaka wa avoid bedo gosiepe makando. To seche ma idwa bedo, ka you cannot avoid, ni nyaki tim mano, to it is important ni koro nyaki itigi raboyunga. Mana kaka watiyo gi raboyunga weche mag HIV, kata hepatitis, kata weche mamoko migeng'o gi tuoche mamoko migeng'o gi raboyunga. Mano is important mondo wati godo. To bende nyaka wa avoid sharing kata lao, ni kao lawi kata vest, ikao lawi kata shadi moro. Nikech imagine ni ikao law, ishare shirt ni mirwako to in ga dhola mosetore, ishare gi osiepni. Kechi wacho ni imbe rwake marano. Ingeni ka ng'acha orwako mari ni to en gi skin opening mora mora, to dhi yudo en bende. Koro sharing gik moko wa avoid. Waluoko lwetwa gi pi gi sabun. Wa keep distance from other people. And also hygiene, personal hygiene bende. Kech ng'ama digi weche gi, kata man gi tuone, dwarore ni obed ng'ama ler, ok ng'ama dwanyore. Nikech ka in ng'ama dwanyore, to koro tiende ji te dhi yudo tuone. Ineno? Omiyo sheria manwa tiyogo e COVID ka, anwang'o ka gitiyo mang'eny ahinya. Additional makoro wakelo en wach mar raboyunga mawuene. En no onge COVID kacha.
but en koro sani entie mamoko kata aneno ka perfectly well. Yes. Erokamano ahinya daktari. An moko kuom ote mabende jopiny osebedo ka oro nyakoro Mgajwang' med orogi akaw gima piyo piyo nikech wadong' gima tin e dakika 15 mar mondo watiek twak makama 2:600 elai mago magote machuok mbui magwa bende wabiro ni achiel kachiel. Daktari wasema ni moko kuom ote mabende nitiere ka. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni Sharon oyawre kendo osemolo kod okinyi masani koluwo twak e yo makare. Wacho na mos ne jalony. Bang' mano wacho ni bang' mago te oselero kendo kako wache namba 1 ginang'o gini makele science mage monyiso to ka ok othiedhe idhi nyime gi wacho ni ka ok othiedhe chuth morumo effects mage monyalo kelo donge awei arito duoko majalony biro bedo ka chiwo ageno ni oto mani winjo ote ne mana mapiyo piyo kinyalo duoko Vitalis. Yes. Erokamano Vitalis, erokamano kuom penjo arwako kabisa. Tuoni nyaka thiedhe kech ka ok othiedhe ta wacho ni obiro wuok e ranyisi manie e pien mamalo to dhi organs ma important kande. Machielo awacho na adundo, mar ariyo awacho obo lungs, mar adek awacho no affect the brain. Omiyo ka ok othiedhe mapiyo to wechego organs adek go bro bedo affected. To organs adek go bedo affected to even the rest parts of the body bende. Kech ibiro yudo ka gimoro ma poka wacho mowinjore awachi en swelling mar lymph nodes. Lymph nodes moko nitiere e tie duondwa kuondegi, moko bende nitiere e emwa piny kacha. Ibiro yudo ka kuondego biro swell. To mago ranyisi ma wiye. Koro complications ka ok othiedhe to gidhi affect organs adek mine na wacho ka. Ko affect organs adek mamoko ka to organs mamoko bende biro bedo affected. Omiyo ka ranyisi owuok to nyaka waring matek mwayud thieth. Erokamano ahinya. Kopogore gi mano naneno ote moro mar Makakumo Junior. Kinyalo ketna moko kuom ote ma bende nitiere bende. Makakumo Junior iwacho ni sedonjo kintiere Kirindo Kasgunga Mbita. Iwacho ni gwenyono koyie to kik omanya. Iwacho ni Nyasaye ogeng'e. Asomo ote machielo kendo mano mar nitiere ote maneno kae mar Immaculate Nyasudan e mbui mar Facebook. Wacho ni Sharon oyawre mos na daktari. Wacho ni penji ni science mag guonyo machon gi masani ere pogruok to masani landre nade nikech ka ng'iye to chal na mana chicken pox. Koro nacho ni pogruok mar guonyo machon gi masani. Pogruok mani mantie? Erokamano. Guonyo machon yani smallpox bende en guonyo machon, but guonyo machon mang'eyo makata notima no mako ga lwedo ng'enyne. Inwang'o ka lweti kae kaka wan dalawa kocha Dol Kudera Kasipul kocha Homa Bay County wan dalawa chiegni gi forest. Koro noahero ga loso ngori moro miluongo sisal rope. Koro kisetiyo gi kongacha to iyudo ka oili to gik machal kaka guonyo go chakre. To ng'enyne no mako ga mana lwedo kasto ok obed madongo matore. Mano e pogruokne. To king'iye gi chicken pox, though gin e familia achiel. Chicken pox, cowpox, vaccinia gi variola mana wacho ka, giwuok e familia achiel miluongo ni orthopox viruses. But smallpox tindo to ng'eny. To mpox dongo to ng'eny. Kaeto chicken pox bende ochakore gi e bath iyi kama. Kaeto spread e dendi. But monkeypox ni to eno ochakore gi e lenda wang'i to spread ye ng'uti to spread e dendi te to biro nyaka e lweti. Ing'e ni guonyo machon cha nomako ga the dark skin. E lwedo ng'enyne ne guonyo ok maki. But ma to mako dendi te
omako dendi mo nyaka dhogi kuonde gi nyaka dhogi bathe ka omako nyaka umi kae tong wang'i kende madung inyalo yudo ka onyalo mako nyaka lewi en gima serious omiyo mae pogruok ne maduong' ahinya to gi torruok ne kasto weyo adak depression bugo marateng'no mano bende pogruok gi guonyo machon ok ang'e kata aduoke kare aparo ni duoke yo makare kendo winje yo makare koro daktari watika na gi thieth mare dibedi thieth mare ithiedhe e yo machal nade covid-19 waneno ka nitiere gi vaccines ma bende nimiyo ji mano mar gaye koro na kende bende en gi vaccine kithiedhe tithiedhe yo machal nade recurrence bende nyalo kosethiedh ng'ato bende nyalo chako muoch kendo kuom ng'atno erokamano Jill yena mondo awach ni tuoche te mikelo gi kute mag viruses gin ok thiedhgi ga kech thieth en ni ituo tichamo yath to yadhno odhi onego kudni no mano e gima waluongo ni thieth but viruses te nyaka kawuono mwawuoyo e piny mangima wan kaka virologist pod wamedo tiyo pok wayudo yath minyalo thiedh godo a virus miwacho ni ma to wakaw to dhi clear this virus kabisa mutieki no but normally viruses wa manage ga ranyisi symptoms ka mondo mi kik gi wasen kik gibed marach ahinya mano gima watimo kata mana monkeypox ni bende en bende onge yath ma very straightforward miwacho ni ka ng'ane nigi mpox tadhi kawo yadhni tamuonye achiel didek odiochieng' kuom ndalo 5 to anego the virus the mpox virus but wadhi manage weche machal kaka wich bar mabiro ka wadhi manage the fever wadhi manage the rashes gi seche mwa manage gini to wamiyo virus koro ok omed nyuolore nikech nyuolruok ne en ni adhola ka kotore to ospread koro wa hakikisha ni ok ospread kata guonyogi ok obedo marach ma bacteria bende odonje nikech seche ma skin ni open ting'e ni free air makane ka iseng'ada pieni ni to gimoro amora koro dhi donje ineno koro wadhi rito weche mag adhulago gi rito ler kaka nawacho cha gi yath mibiro wir mondo okip adhulago safe kasto koro ok onyal dhi mbele but agombo mondo awachi ni family mar orthomyxoviruses mwawuoye masani gi ma cowpox owuoke to smallpox owuoke to variole owuoke to mpox bende owuoke kaka nawacho ni in the year 1980 higa mar 80 noseyud vaccine minyalo ti godo manotieke te omiyo poko change ahinya kaka mae waluongo ni clade 1 mae variant modil godo sani iluongo ni clade 1 so clade 1 ne vaccine ne is currently available kendo inyalo ti kode mana kaka nosebedo koti kode en mane gima nyaka tim koro en ni when a variant comes nitie changes moko matin iluongo ni mutation kata reassortment of the way bases ge obed arranged but the vaccine is still the effective way mar controlling mpox but yedhe minyalo ti godo mondo control ranyisi kata signs ka mondo manage godo gika makaka bende biro tiyo mondo mi kik spread mang'eny kata kiko worsen kiko spread into the lungs into the heart and the brain
Yes. To bende naneno kata mana ka piny Kenya bende orido pim mano e dho tong' mopogore opogore. Borders wang'e ni wantiere gi borders mopogore opogore mag Kenya, kama bende oganda mowuok e pinje maoko bende biro godo. Lakini en pim mane ma bende ichiwo nigi nyaka sani kaluwore gi jagoro mongirore e bwo migawo mar Public Health Mary Muthoni wacho ni oganda moheo 250 osepim. Lakini gin pim mane ma bende ichiwo? Osepim. Yes, tuoni pimo ok tek nikech ipime gi yore mang'eny. Kata adhola cha pime iye no koywa to teri e lab PCR to dhi yudo DNA mar virus ni very fast. Ta wacho ni antibody test bende nitie, but clinical diagnosis bende is easier gi gini nikech ing'eyo kaka ochakore, kaka guonyo cha ochakore, gi kaka o spread, gi size mare, gi stages ge, bro mi yot mondo mi ng'e gima deal go ni en mpox. You know? So clinical wayudo mana history mari, kaso wayudo kaka gigo chakore to wang'iyo gi incubation period cha. To wabiro bedo gi suspicion index mamalo mawacho ni ma to nyalo bedo mpox, but mano biro bedo story nyaka ichop e lab. Koro kidhi e lab to ibiro kaw sample mari titero test ma either inyalo tim gi ELISA mar antibody kata inyalo tim gi polymerase chain reaction, which is the quickest and the most assured way mar confirming ni yes ma en mpox to ok en virus machielo mopogore gi mpox. Koro mane screening mitimo ne jogo ma nyiso ranyisi madwa chalo gi ranyisi mag mpox. Erokamano ahinya daktari, segolo dok e itwa koro wang'eyo ranyisi, wang'eyo gima ikelego. Anote moro ka jal moro penjo ni dibed ni ong'ere makele nikech ne kiwacho ni en monkeypox, ding'e ni en ikele joma chamo ong'er. Erokamano ahinya. Yes, Jill. Monkeypox tiende ni owuok kuom ong'er. Mane e chakruok mar wuoyowa ma kawuono. Awacho ni e pinje ma West Africa kocha, forests nitiere madongo dongo kocha, mong'eche mang'eny, kido mang'eny dakie kocha. And truth of the matter en ni monkeypox gin ong'er tok gi kos tuo ong'er. Gin gidak mana kanyo, waluongo ni reservoir. Reservoir mar mpox en monkey, en ong'er. Koro owuok ong'er kobire e gund dhano kuom yore mopogore opogore. Achiel kuomgi, ing'e ni wan kaka joluo ka seche moko ok wachamo ong'er, but nitiere anyuola moko ma pinje mamoko kata e Afrika ka mong'er no is a meal and chiemo maber ahinya. Koro kichamo chiemo mar ringo ong'er tibiro yude. Machielo, ong'er nyalo kai, nikech gini wuok olaw. Ko kai to o transmit gini from you. Koro atiyo gi wad moro ni luongo ni spillover. Koro owuoke e vertebrates, e gund jamni kata gund le, to obire dhano. To koro kosebire dhano, ka koro wawinjo ni ji ma namba gi romo 38,000 oseyudi gi tuoni. Koro en owuok kuom dhano to dhi kuom dhano. Nikech ing'e ni dhano is a social animal. Ok inya dak kendi. Koro kidak, tidak gi family, tidak gosiepe, tiromo gi ji kidhi e wuoth, to kamano. That interaction koro transfer from one person to another person to another. Koro kamano kako spread. But originally, to wa kuom ong'er. Erokamano ahinya daktari. Wachni mogik debeda ngotiko chenro. Wachna mogik en ni nyaka wabed nwang'eyo ni ka wadak kaka sani, ka weche obiro, nyoro naloso gosiepna moro to wacho ni tuoni nyaka bed ni wazunge wuondowa godo. To an kaka virologist,
an go opinion ma very clear nikech ang'eyo ni viruses inyalo tieke to mutate ingeno otieke mane gund dhano onge ng'ama nodhi othiedho ng'eche ka notieke 1980 to nothiedhe gund dhano but kaluwore gi kaka piny chal sani gi global warming to gi lack of food to gi kaka wa appreciate our different foods inwang'o ka nitiere interaction mar kind dhano gi le koro nyalo miyo that spill over mana kaka notimore higni mamoko cha mondo chak otimre kendo omiyo an ok believe ni purely en gik ma jomoko awinjo ka wacho ni maybe wasunge bwogowa gi gini oonge ang'o oa kure nosetieke no kata gimosethiedhi bende nyalo chako duogo mana kaluwore gi kaka wadak to gi gik mwatimo our lifestyles omiyo it is possible ne owuok kuom ong'er kendo ochako duogo kuomwa koro mane kaka wayiere nikech science we always trust science. And then number 2, nitiere jowa ma nyaka wa protect most. Mine mayach, nyithindo matindo, jodongo, jok man gi tuoche mwaluongo ni chronic underlying diseases, gin gi immunity man piny. Kendo gin eminyalo yudo ni kopo ni ok wa protect ni magi yudo tuoni, to tuoni biro dongo kuomgi ahinya. E gino miya wacho ni ranyisi chakore 2 weeks to 4 weeks. Koro jok ma immunity gi ni pinygi biro bedo gi ranyisi mapiyo. Kasto gibiro drive themselves a complicated condition kata stage araka moloyo. Kendo gine biro yudo ka ginyalo wito ngima gi bende. Omiyo wayiere uru ni kwa neno ka ng'ato nigi guonyo ma kech guonyo tinde is not very common guonyo machoncha. To kiyudo ka ng'ato develop guonyo moro e face kasto spread kamae to nyise mapiyo ni nwa winjo wach moro mar guonyo mikelo go ng'er cha omiyo dhi ane mondo odhi ocheki e od thieth mondo kik idhi bukri ni idhi muonyo yath ni dhi e pharmacy ti muonyo yath tiduogo dala no dhi osiptal mondo jalony mar thieth oneni mondo piyo piyo okaw step mar neno ni tuono ok ka in kode to kowuok kuom odhi kuom ng'at machielo to wa protect jok makwano ka mine mayath nyithindo matindo jodongo to gi jogo man gi tuoche underlying ng'at man gi diabetes hypertension HIV tuoche ailago underlying chronic diseases mondo mi kik gigam tuoche gi kae to kwa wuotho bende to nyaka wabed jok maler wabed gi handkerchief wabed gi yot mar luoko lwetwa sakasa gi pi gi sabun wabed ni ok wan kamoro ma wane gi contact ahinya joma da timo hera oko to nyakine ni tiyo gi raboyonga maber nikech seche moko jomoko yware e kinde ma 0 to 2 weeks kapok ranyisi cha virus to nitie kendo multiply mapiyo kabisa mane face mayot mar yudo gini nikech ok ine ka nyawadu nyiso sign mar gi koro kicheji erokamano inya daktari wagoni erokamano inya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kendo golonwa odok e itwa kaluwore kod guonyo mano mar mpox. Kok manyo nyakorom gajwanga gin mara ni yudo puonj makare kaluwore kod guonyo mano mar mpox ma bende osebiro kalandore e pinje mago mag Afrika. Winjo kanyo ni landruok mar pinje mar Afrika chakre higa mar 2022 nyaka sani ji madiyuda moheo 38,000 oseyudo tuo kata mana guonyo makama. Daktari mano Otomanadel oselero ni yo makare kaka inyalo geng'ori in iwuon. Penj mani nitiere godo bende nasechwalo. Agoni erokamano inya kuom oro ote mopogore mana ni sa emong'adowa dakika en 7 tok saa 2 mano mar okinyi. Chieng' tich abich juma ka juma nyakorom gajwang' chakre saa 2 nyaka saa 3 chenro en mar ng'ejo thumbewa. Omiyo kiny makawuono jathuma ma bende nyaka ing'e nonde en Osito Kale. Koro wawinja ni matut kotenre kod jathum ong'ere kaka Osito Kale bende pare bende ing'e wendege machiegni chenro ma bende tayo koda Kafaya.